godo odiochieng' makawuono. Masira mabende okelo tho mano mag ji 15. Masira makamano notimore e apaya Nakuru kochomo gwenge mago mag Eldoret kama ji 15 notho gi kanyo. Ka bende nochiwo ripot ahinya nyaka luore kod masira makama. OCPD mano ma KCSE North Juda Gadhangi wacho ni nyaka gisani ji madirom 15 notho e nyamburko makama. E jogo eko mabende notho ji 8 gin jok madongo ka ji 7 gin nyithindo. Nyithindo 7 notho e masira makamano, 5 kuomgi gin nyithindo manyiri ka 2 kuomgi gin nyithindo mayawuoyi. Masira makamano bende nokelo hinyruok mago mag oganda mopogore. Kaluore koda KCSE North OCPD wacho ni ji 7 mabende noyudo hinyruok marach. 13 kuomgi bende noring godo e osiptal gi hinyruok makoni kod kocha. Mane wach mabende waluoni Akinyi odiochieng' makawuono nyakwara mgajwang'. Ineno kanyo kata mana e wang' jowi mari tipo, ineno kanyo mabende noornwa kanyo Akinyi makawuono gi jofwambo magwa. Nyamburko mineno kanyo rang'iny mar bus ong'ere kaka King Classic, en nyamburko mabende nowuok e boma ma Kampala kanochomo e county mano ma Nairobi. Noriwore gi noyudo masira makamano kata ne gituomre gi nyamburko mano mar matatu mabende nowuok Nairobi kochomo gwenge mago mal Eldoret. Kaluore gi jofwambo magwa mabende nwaloso godo chien kocha. Negocho ni ji duto te mabende nantiere matatu makamano mating'o jowuoth 14. Ji duto mana nitiere e matatu makamano notho te kanyo gi kanyo. Mana kanyisi ni OCPD mano ma KCSE North bende nowacho kanyo ni ji 15 notho kendo notergi e kar kano ringre mano mamulo. Jogo mabende noyudo hinyruok makoni kod kocha kaluore gi jofwambo magwa mabende nwaloso godo bende noter e osiptal kata ne osiptal mantiere gwenge mago mamulo. Nyakwara mgajwang' ang'eni nitiere moko kuom joneno mabende noloso e masira makama Okinyi makawuono. Kendo kwanyalo yudogi mar mondo mi wawinja nene ni joneno makamago nowacho ang'o kaluore gi masira makamano. Par ni Okinyi makawuono kanwa chako chenro mano mar piny kar saa 12 mar okinyi notudre gi jafwambo marwa Evans Asiba e county mano ma Eldoret. En mabende nomiyowa e county ma Uasin Gishu, en mabende manomiyowa okenge makama. Gwenje na moko kuom joneno kaka nolose masira makamano Okinyi makawuono. Baada ya hiyo accident tumeweza kupoteza watu 15, watu wazima 8 na watoto 7, na halafu tumeweza kuona majeruhi watu 7 ambao wanaendelea kutibiwa katika hospitali ya Moro. Labda tuweza kusema ni kitu gani ilifanyika. Shauri hatuweza kupatana na driver wa hiyo basi ndio tuweze kuchukua shauri. Ile driver wa matatu aliweza kupoteza maisha. Driver wa basi hatujaweza kumpata kwa dakika hii. Hatuwezi sema exactly ni kitu gani ilifanyika mpaka, lakini uchunguzi tumeanzisha uchunguzi na tutaenda kupeana ripoti baada ya uchunguzi kukamilika. Basi ilikuwa natoka Kampala ikielekea Nairobi na halafu matatu ilikuwa natoka Nairobi ikielekea Nairobi. Kuna gani ambao mtaelekeza kuhakikisha kwa kwanza tunataka kwa bima driver. Hii area tuko nayo hapa ni area ambayo iko ya milima sana. Kwa hivyo ni supply spot area. Kwa hivyo wakati wanakuja katika eneo hili Nyakwara mgajwang' maloso kanyo en OCPD ma KCSE mong'ere kaka Juda Gadhangi. En mochiwonwa milome makamano ka bende winjo ni dereva mar bus makama mong'ere kaka King Classic mabende nowuok Kampala kabiro e gwenge mag Nairobi. Nolal Meru nyaka sani pok ofweny ndache, kata kamano winjo kanyo kobila wacho ni gitemo luwo ndache. Diponi en tono wach ni en ang'o mabende notimore. Mana kan nosenyisi motelo jogo eko duto te mabende noidho matatu makamano. Duto te nagilalo ngimagi. Winjo kanyo OCPD ma KCSE North kacho ni ji 8 nolalo ngimagi mago jomadongo. Nyithindo 7 nolalo ngimagi. Kuom nyithindo 7 manolalo ngimagi, nyithindo 5 gi nyithindo manyiri ka nyithindo 2 gi nyithindo mayawuoyi. Mane wach mabende pod waluoni machiegni Nyakwara mgajwang' duto te mabende biro bedo kwa kiluni weche mago manyien mag migago. Kopogore gi man Nyakwara mgajwang' kik wi wawil gi duoko mar penj mar KCSE mar higa mar 2023 mabende nochiw odiochieng' manyoro. Wang'eni moko kuom skunde na pod medo yudo duoko makamagi ka bende okang' mokwongo duoko makamagi nwaneno odiochieng' manyoro ka jatend migawo mochung' weche mag somo nolando
ni duoko makamagi ni yudo e yor mbui mano mar NEC. Kopogore kinde machon ka bende wang'e ni duoko makamagi ojachiuga namba to jioro SMS kata mana ote machoke na makamano to giyudo duoko makamano. Koro mbui odiochieng' manyoro nantiere gachid nade makode kod kocha ntiere mokuom skunde ma bende na poko yudo duoko gi gin duto te. Jofwambo mago e kor gwenge mopogore opogore biro bedo ka luonwa duoko mar KCSE higa mar 2023 ma bende e twak mantiere godo nyakorom gajwang' gi jolony e weche mago mag somo. Twak ma bende biro bedo kachako bang' tieko chal mar fwambo. Kopogore gi mano bende yepo mar sikunde en achiel kuom okenge ma bende waluwo odiochieng' ma kawuono. Wang'e ni skunde mopogore opogore yepo jumani ne tam mokwongo higa mar 2024. Odiochieng' ma kawuono bende jofwambo magwa biro bedo ka dhi e stesend mago iwacho ni bus parks, kuonde ma iyienge nyamburko mar ng'iyo ni nengo ringo nade e gwenge ma kaluo, jok ma idho samoro ma somo Nairobi ka nengo chal nade gwenge mopogore opogore ne jogweko ma bende dhi e sikunde mopogore opogore. Wang'e ni sikunde nitiere koda tarik mopogore opogore mag yepo duto te ma bende biro bedo kwaluo. Bende wang'e ni nengo mar uniform bende chal nade oko kanyo, nikech wang'e ni uniform, buge bende gin moko kuoma okenge ma bende omede kata mna nengo magi. Mago duto te waluo ni machiegni. Kopogore gi mano nyakoram gajwang' atiere nyaka e kaunti ma Mombasa. Kaunti ma Mombasa bende nitiere gi weche motende kod lit kod kuyo. Jaod bura mano machangamwe Omar Mwinyi owito jaode mong'ere kaka Rukia Khatib kaluwore kod familia milome ma bende na gichiwo mosenindo Rukia ne oring godo e kar od thieth moro mantiere e kaunti ma Mombasa odiochieng' manyoro mano wuok tich bang' bedo matuo kaito ne otho mano e dier otieno. Hichan ike mano Akinyi makawuono kaluwore kod chike mago mag kanisa mano mar Jo-Islam. Wantiere gi jofwambo marwa aoko e kaunti ma Mombasa ma bende luonwa tho mano mar min od jaod bura machangamwe Omar Mwinyi ma bende nowito jaode mong'ere kaka Rukia Khatib otieno mana piny rugodo odiochieng' makawuono. Mosainya na nyuola makamano. Kopogore gi mano bende weche motende kod tho nyakoram gajwang', wach matek ahinya kwachako higa gi thoe mopogore opogore. Kaunti ma Homa Bay bende jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich nononwa tho mano mar rawera moro e kaunti ma Homa Bay ma bende noyud ringre mare kalewo ewi pi mane e yawo moro e kaunti ma Homa Bay machiegni gi trading center kata mna chiro mong'ere kaka Kobodo mantiere Ndhiwa mane kaunti ma Homa Bay. Wachre ni ginero ma bende nokelo tho mano mar jago makamano pok oyangi nyaka gi sane ka bende noyud mana ringre mare e pi gi mine moko ma bende no oriko chopo kanyo kana gidhi luoko lewni. Nagido ka ringre mar jago makamano ma bende pok oyangi ka leo e wi pi. Katika mano ruoth e gwenge mago mag Kaduet sublocation mano Zakaria Were Odhula bende wacho ni pod gitimo nonro makoni kod kocha mar yango ni jago makama en ng'ato wuok kanye. Duto te Ali Abich luonwa machiegni. Atika nigi kaunti ma Siaya kuma ontiere gi jofwambo magwa mopogore opogore. Kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono sub counties duto te 7 e kaunti ma Siaya gibiro bedo ka giluonwa sigana mono motendre kod kedo kod kong'o kata mna kuong' e gwengego mago mag Siaya. Koro en nonro ma bende itimo pedha ma bende itimo mag kuong' e kaunti ma Siaya ma bende odiochieng' ma kawuono itimo apedha makamano e sub counties 7 duto te mantiere e kaunti ma Siaya. Ne koram gajwang' sa oseringo dakika 21 tok sa 3 mar okinyi. Yiena mar mondo miatike gi kanyo weche duto te matimore konde mopogore opogore bende matimore pachoka matimore pinje ma oko wan itu kendo wan wangi. Kotimore wabiro bedo kwa kiloni moko kuom gi kotimore ponono no kodhi nyime gi chenro mar mbaka oromo kapok oromo sa 5 mar onyango duto te wabiro bedo kwa kiloni e chenro mano mar mbaka oromo. Kikidhi mabor aduogo gi twak. Wang'e nani duoko mar KCSE mano mar higa mokalo no bedo nada hinya to wang'e ne skunde magwa mantiere gwenge mag Kaluo ne gitimo nade. Akoyo matin kikidhi mabor. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi.
Mama, ng'ama wacho ni NCBI ofisano ok en Vikram Diwan. Ng'ano en Manao. Nyakono wuondre awuonda kae. Odiochieng' mane donjo e odni ema ne ng'e ni en jamiriambo. Kare Helin, okay, we wano penjire gimoro ka. We wawach ni aditi wuondre ka. Okay, to we apenji. Ntie rach mane ka wano dhi e nyasi ma en osolowa? An naserango Karan, to kapar ka dendo chwakre sani. Karan is absolutely fine now. Mama maher bendi ng'eyo nitie gimoro kae ma waya dwa miya. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono beni gimoro amora mitimo en gima timo makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Ngoma Uwake en od jothum. Ngoma Uwake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. TWAK gi jothumbe nyakura mago janka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila tumige kare. Kama nene edition. Benga kaluka Ticha beach nyakura magajuang sukus. Kamwati memana kama. Kitemana ngoma wake. Nyinga en Papa Weekend. Wokich, tichario, tichadek, tichangwe, tichabich. Sapar. Gida kapaga beach nyaka sa pagario. Warom. Pur mar maua, pidho jamni, magite gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho. Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. Egome jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Manyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Ikrini wuoth makende mar
puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakorom gajuanga gi nengo mar ngima mamedo hidho. Ben ng'eni pok mari nyalo kelo ni yuto mari. Talent ni no nyaka iswete. Ok ni en talent ni koro irie tiendi ni talent koro biro no. Ng'ato ka ng'ato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo kata mana nyuola kwirni kik idhi nyis ji. To kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Mar mondo mi wamiyi jip makare kalure kod pok mabende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'ao. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakelo ni chenro mano mar pok opogore. Nyakorom gajuang dakika osekadho 30 tok saa 3 mar okinyi machiegni e twak e chenro mar mbaka oromo. Nyinga Sharon Ong'ao. Nyakorom gajuang odiochieng' manyoro jatend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho ka man Ezekiel Machogu nochiwo duoko mano mar penj mar klas 12 mar higa mar 2023. Nyaka gi sani geno mara ni skunde mopogore opogore oseyudo duoko maggi nikech chopo odiochieng' manyoro na nitiere achiedh nade makoni kod kocha mabende moko kuom skunde na nitiere godo mano mar chopo e mbui mar NEC kacha mondo mi giyud duoko mopogore opogore mago mag jopuonjre magi. Nyaka sani kaluwore kod duoko mabende nowuok skul mabende nitiere kod A's mang'eny kata ni mean score margi skul motimo maber e piny Kenya en skul mano mong'ere kaka Kabarak High School manyaka gi sani nitiere gi mean mano mar 10.43. Pod waluonu weche motenre kod duoko mano mar penj mar KCSE ahinya gwenge magwa mag Luo Nyanza. Abro bedo kanyisi ni gin skunde mage e gwenge mag Nyanza mabende ostimo maber nyaka gi sani. Parni penj mabende nitimo higa mar 2023 nyithindo mathoth notimo penj makamano kipimo gi penj mar KCSE mano mar higa mar 2022. Penj mabende notim gi nyithindo maromo 899,450 medruok naneno kanyo gi jopuonjre madirom 18,37 mabende notimo penj mano higa mokalo. Wang'ene na mochung' nyithindo adi mabende noyudo A plane. Mochung' gi nyithindo 1,216. Kipimo gi mochung' manoyude higa mar 2022 gin mana nyithindo gin mana nyithindo 1,146. Wach mabende pod nomako dho jopiny nono en kaluwore kod kwan nyithindo medruok mabende noyudo grade mano mar E. Nyithindo madirom 48,174 Nyakorom gajuang noyudo grade mano mar E. Omiyo kiny makawuono wanono duoko mano mar penj mar KCSE higa mar 2023. Kan kenda e studio Nyakorom gajuang antiere gi wende e studio mar County ma Nairobi. E studio mar County ma Kisumu bende antiere gi wendo. Nairobi antiere gi Dr. Margoretti Akinyi. Jalonyo weche mag somo bende en japuonj e mbalarianya mar Nairobi. Daktari Rokin machiegni. Erokamano ahinya. Chako higa maber. Nyasaye oritowa wamor kendo yore ber. 2024 looks bright. Ber. Erokamano ahinya. Kopogore gi Daktari Margoretti Akinyi Nyakorom gajuang bende nitiere kod Dr. Charles Akach HSC jalonyo weche mag somo achiel kachiel e studio marwa e County ma Kisumu. Dr. Akach amose ni misawa. Mose nyikwa Ramogi no yawre urainya benda mose we studio ma Nairobi ni ber urainya waikore ne TWAK.
Erokamano ahinya Dr. Charles Akach, jalony weche mag somo ma bende biro bedo ka tudre kodwa achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumo. Dr. Charles Akach, achak mana kodi kintiere e kaunti ma Kisumo, duoko mar penj mar KCSE mano mar higa mokalo. Kaluwore kod jatend migawo mochung' ne weche mag somo Ezekiel Machogu, wacho ni kipimo gi duoko mar higa mar 2022, nenre ni jopuonjre notimo maber e penj mawang'ne. Akeni kaka jalony weche mag somo, nyiswa kaka kaluwore kod in, pachi kaluwore kod duoko mano mar penj mabende nochiw odiochieng' manyoro. Gima nyalo wacho ni kaluwore gi duoko ma nyoyudore nyoro to gima noyudore higa mokadho, aneno ka higa ma wantiere ni result ma nyowuok nyoro mar higa mokadho aneno ka wuok maber nikech namba omedore maduong'. To namba ni omedore nikech aparo ni nitiere changes moko ma otim kata mane number of subjects to gi gik machalo kamano. Omiyo aneno ka fuong'ruok ma nyicha giketo no, omiyo aneno ka performance bende beto dhi malo matin. Mane gima nyalo wacho kuom sani. Erokamano ahinya. Bende lokruoge mopogore opogore biro bedo kwa lose Dr. Margoretti Akinyi nikech wang'eni lokruoge bende dudino. Kuongo mondi ni wang'iyo ga ni kioro penj, kose landa penj kioro duoko mar penj, jonyuol oikorega gi sime mar ong'we yamo. Inyiso gi SMS tero gi sechako oro. Odiochieng' manyoro waneno ka koro mbui emoyangi ma bende jopuonjre, jonyuol, jopuonj nyalo yudo duoko ma kamago. Kopogore gi mano bende wabiro bedo kwa lose wach mar grading system mar neno ni jopuonjre mathoth odhi mbalariany mopogore opogore. En ni duoko nyo onyiswa yore mopogore moloyo kaka ndalo machon chande, kech jonyuol nyo rito ni gi nyithindo nyo rito ni gidhi ong'we yamo to nyiro nyo kuren na mbui manyo ji dhiye. To ma paro no bedo nikech ka encha duoko mar klas 8 ncho biro gini ncho kelo gunyruok mang'eny ma kata nyaka sani endi pod ka nyithindo moko bosedo duoko gi maber machal na to gidhi e skul juma manyien. Koro tinyoro to nyo koro loke ni mbui, koro mbui ne makro edhi tirango to kata mbui no ben nyo nitie chochni. Jomoko wacho ni gima nyo oyudo gi gima oyudo machielo opogore. To magi nte gin na kakitiyo gi lony manyasani endi. Koro onge boka ahinya maduong'. Nikech ang'ina chid nade ma bende jonyuol, jopuonjre, jopuonj bende nantiere godo kaluwore kod mbui ma kamano. Nyalo paro duoko mar penj mar klas 8 KCPE mar higa mokalo. Kanichiwe mbui ma kamano kata na ote machuk manioro, ji nawacho ni to imuonyo mana pesa wa to kwayud duoko, en ang'o matimore. Odiochieng' manyoro kanochiwo penj, owacho ni mbui koro oselose yo makare. Achid nade pod nanitiere. Magi gik mag lony nyaka wang'i kodgi. Kech nyoro nyo watiyo gi mbui mokwongo, nchuka watiga kode piyo pile. Koro magi ng'ikruok manyaka bedie. To kaka saa bro dhi mbele noero, wagino niga manyien ubo bedo gbo maber kabisa ma chochni kubi bede. Koro magi weche mag dhano. Dhano maloso gi to mashini magologi. Koro nyaka ng'ikruok samoro be bedie. Koro but ber ne to thothne to wuok maber. Onge yo kahinya ka nitiere kancha ogol duoko mag jo klas 8. Kata mna kwa ng'ikora mna duoko mano mar penj mar KCSE ma bende nochudo che manyoro. Dr. Charles Akach wang'eni nyaka sani kwan mag jopuonjre ma bende noyudo grade mano mar E no medre ahinya. Kwan mano mar 48,174 kata bed ni Ezekiel Machogu jatend migawo mochung' weche mag somo to wacho ni king'iyo duoko ma higa ni jopuonjre notimo maber kipimo gi higa mokalo. Ng'ino biro bedo kwa lose kidienje mopogore opogore nikech nwang'e kata na grading kaka nitimo ning'iyo subjects maber nyathino kale maber ahinya. Walose na kotenre kod grade mano mar E kwan mathoth 48,000 48 ma neno oyudo E, oyudo mean grade of E, tiende ni gin joma kakoro idwa ng'iye yo malong'o to chalo ni oromre gi ng'ama ok otim penj. Nikech ino chalo ni kata ng'ato dhi to ndiko mana nyinge to onge gimotimo oyudo E. Kata ng'ato bet mana dala to bora ni no se register oyudo mana E. To ok en gima ber ahinya. Taparo ni gima chalo kamano onego be ni school onego be ni explain gimomiyo nikech school nigi tende kanyo oting'o jopuonj to kendo oting'o head teacher. To onego ng'i ane ni tang'o momiyo gima chalo kamano timore. Onego be nobedo buok kuom school kata skunde ma nyithindo yude igo endo. Onego be nobedo buok nikech samoro
ka nyathino biro to ndiko mana nyige to onge gima ndiko kata ng'ado gigo endo to we kanyo endo, onego bed ni en gima thago jopuonj go ni tang'o momiyo gima chalo kamano timore. To en gima lit ahinya. Onyalo bedo mor ne nyithindo nikech jomoko nitie madwaro mana gima iluongo ni certificate, kata yudo mana mean grade of ino to odhi yudo certificate moro kanyo. To en gima wich kuot nikech dang' ok abed ni I blame the national office mar government, to mana at the level mar schools ema nyalo penjo ni to ere kaka nyathi nyalo yudo E. Onyalo yudo E nang'o motimore. Onyalo yudo E nikech ok obire school, bende onge gimotimo, kata obet mana dala kucho, kata en mama mabe ng'wedo mana lot to nyinge no se register for exams to onge gimotimo. To en gima buok nikech ok nyiso ni onge effort motime gima chalo kamano. Ok gima ber ahinya kuom ne school. Mana kaka iwacho kinde ka kinde samoro ng'at nyalo wacho ni an tek ne an go boke, an natieko klas 12, ok narem, ok nawe sikul e diere. Samoro ma ng'ato nyalo wacho ni an natieko, nikech ang'eni wach bende nyaka bed ni wabiro bedo kwa miyogi. Kata mana kaka iwacho Charles Akach, jatend migomo mochung' weche mag somo Mashogu nowacho ni otim nonro makare gimomiyo ni kwan mago mag jopuonjre manoyudo grade mar E nomedore e kor gwenge mopogore opogore. Ang'eni wach ma kama obiro bedo bende kwa lu machiegni. Bende kana kopogore gi kwan, kosidwa medo Dr. Margoretti kotendre kod kwan mag E's ma bende nonene penj manogolo. Anta wacho ni E ok rach, en grade oketni nyaka yude. Koro gin bende mana mag yudo, to anta apoyo nikech gitimo matek, gitimo sinani ma gichopo nyaka klas 12 ma owuk ni giyudo. Ma koro gima wadwano mondo atim ni to ka giseyudo E ni endi, to en E mane giyudo ni ne gidwaro koso en E moboth negi. Koboth negi to nitie kinyalo konygi maber ma gidhi mbele. To kane en E mane ma nyaka oyud mana E nero bende kony pod nitiere ma grade ma nyaka dhano yudi to ero giseyude. Koro en mani rachne ni ong'eny kabisa moloyo nyiri gin 19,000. Yawuoyi to koro ng'enye kabisa, chodhe kabisa 28,000 ma be kinde koro nenore ni gimoro ok ber ahinya kod gik mane waneno ga pile ke chon wang'ega ni yawuoyi ber kabisa, to sani iyudo kaka gichodho ini mang'eny kabisa. Tingeni kata mana kana gichodho E's mana kaka iwacho kata mana kaka noyange nikech naneno ka yawuoyi the number of E's ei kwan mar 48,174 yawuoyi ne en mana 28,000 gi wiye, nyiri 19,000 gi wiye. To niwacho ni kwan mag yawuoyi, jopuonjre ma yawuoyi bende notimo maber moloyo jopuonjre ma nyiri. Gitimo maber nikech kata kichako gi A gichodho mang'eny moloyo kanyo, but ok ber ahinya ka jok mane wang'eyo ni nyaka bed ni yudo marks maber yudore kama. Koro magi gik ma nyaka wang'i maber ni to ang'o matimore momiyo E gi bedo mang'eny ahinya moloyo jok ma nyicho wang'iyo ni yudo E gi koro chodhe kama. Wach machielo ma bende wabiro bedo kwang'iyo nikech magi gin nonro ma bende kata mana jatend piny Kenya kinde ma bende nitiero ni piny odiochieng' manyoro e gwenge mago mag Eldoret bende nowacho ni nonro makare otima. Charles Akach nyaka gisani nitiere jopuonjre 3,000 ma bende nondikore, to ka ne gindikore ne penj mar KCSE to nok giyudo thuolo mar timo penj ma kamagi. Penjo ma bende pod imedo penj en ni jopuonjre madirom 3,000 gi nang'o nok gitimo penj to na gin kanye. Ma en nonro ma bende naneno kata mana odiochieng' manyoro ka Ezekiel Machogu wacho ni otim mondo nonro ma kama oyangi. Jopuonjre gi ni kanye manotimo klas 8 bende waneno ka moko kuom gi bende nokotimo penj to na gindikore. Dibe ni jopuonjre ang'o matimre nikech kwan mano mar 3,000 gi jopuonjre mathoth ahinya. Mokwongo kanyo bende adwa dok e chien matin. Ing'e ni joma oyudo E ka de ber iwacho ni ng'ato oyudo E, tiende ni gima dang' iwach gi dho wagunda ni oketo technical appearance to kata register for exams. To ng'ama koro dwa bedo ni 3,000 ni onge kata penj motimo. Aparo ni kanyo tabu nitie ahinya kuom school, nikech school ko un gi nyithindo ing'eyo ni skunda ni endi nyithindo 200 madhi timo penj mar klas 12 to nyithindo moko onge. Onego bed ni en gima thago dho chuny japuonj maduong' to gi jopuonj mamoko ni to kata sami dhi e skul kata mipuonjoni to nyithindo mamoko gi to gin kanye. An aparo ni tij japuonj ok onego bed ni en mane e perimeter wall kende, to onego bed ni owuotho odwaro kuma nyithinde nitie. Nikech ochalo kaka koro janyuol, japuonj en kaka janyuol mang'iyo ni to makoro chiemo to sekete mesani to otieno ga nyango to ni kune.
to koro dango beda ni utino kanyango ni gin gionga ma kata sama koro itimo penj to gionge. Omiyo kanyo endo partly inyalo wacho ni sirikal ok otimo maber, to bende sirikal is a bigger picture nikech en jogo kucho. To kako ribiro at the level of school tipenjori ni to headmaster ne ni kanye momiyo joma chalo kamagi endi ok otimo penj. En gima nyalo nego chuny kabisa, kata ne joma chalo jonyuol bende nyalo penji ni to jonyuol ka nyathi bende giluwo nyathi to be gilimo ga nyithindo ka nie skul mondo ng'e ane nyathina manie skul ni odhi ga nade. Ang'eyo cases mamoko Sharon ma iyudo ka jonyuol moko nitie kata skul ne moko nyon. Skul no konyono to kia ni dhi ilo dende, akia ni dhi time nade. To nego be ni ng'ama janyuol nikech giri miero en giri miluwo kamoro amora ma entie miluwe. To ka ng'ato nyalo bedo ni nyathinde nitiere to kotimo penj, tiende ni kata mana janyuol mar nyathino kata ng'ama nochung'ne nyathino kaka siro mare machalo kaka janyuol ne ok nobadhe kata nyathino nie skul kata nyathino onge. Omiyo kanyo endo taparo ni ng'ama onego bed ni walaumu kabisa en head teacher kata skul ema onego bed ni walaumu ni to subjects gi iweyo dhi kanye. Kanyo endo taparo ni japuonje man gi tabu e gima chalo kamano. Ini wacho ni japuonja kini Dr. Margoretti ni neno ni sewe ni ng'ane. Sewe dhi ne ng'ane kichiko ni jopuonjre 3,000 non ndikore mar timo penj mar KCSE mar higa mokalo. Nyaka sani nok ginenore kumora mora no gitimo penj makamano. Into ni senga yero Dr. Charles Akach to seseyo jopuonje gi jotend jopuonje skunde. An bende arewe lwedo nikech ka gima kama otimore jopuonj onego nyiswa ni nyithindo gi ang'o miyo gibiro gitimo penj. Nikech ka nyicha penj dhi timore, wan gik moko mang'eny manotimore ni ne wan gi weche ni nyithindo manyiri mako iye, ne wan gi weche ni nyithindo ma yawuoyi odhi e gine weche mag ohala ma oiwu, moko be nitiere mag cattle rustling kande, moko be nitiere manyo pi oywero, moko gin gik mang'eny manyo timore. To kanyo gik nyo timore dak ne jopuonj odhi manyo nyithindo kuonde ma gintiere mondo kelgi gitim penj. Moko bende ncha oriembi nikech wach fees, to kanyo oriembi ni kik idhi to gilal, dak nyo jopuonj go dhi omanyo gi mondo kelgi gitim penj, kata gin garias kamando gitim penj, kata koro certificate ma koro gibro mako to nyo nego tim kano. Koro miyo ma to nitie wichkuot maduong' kabisa ka sirikal nyalo lando nyithindo makrom kamano ok otimo penj. Mano wichkuot maduong' kabisa ke nyithindo gi wan kod gi e ngima ka. Ka githo to wang'e ni githo, ka ginti to ginti gidhi kama nade. And ma en ng'ikruok maduong' malich kendo waketho pesa kech nyithindo gi nyosendik pesa, nyosendik negi enrollment, wasepuonjo higni 4 magi pesa mosedhi kuomgi. To ka koro dhi adhiya kama ma ok ber, ma wagoyo ano nono to ok wanyiso ni bende ok wakawo somo matek. Ng'e ni somo en a basic need, is a right. To ka koro right ma koro ma ok wanyal ni nyathino koyudo ni endi, mano en abuse of human right ma nyithindo gi endi. Koro mi achayo sirikal kabisa, achayo jopuonj kabisa, achayo be jonyuol. Kech imbe nyaka ing'e to nyathina ni endi ncho odhi timo penj en kama nade, kata ko oporo odhi tedo, kata ko odhi lupo kamoro, kata ka gimoro timore ne kata kutuo, dak itimo report mondo mi wang'e in good time. Koro miyo ma to watimo marach kaka jo Kenya. Nikech kwan makamano ng'eny, 3,000 en kwan mang'eny ahinya, kata kamano warita ni nonro biro bedo ka yanga ng'o. Mana kisewacho seyo nyalo bedo samoro kaluwore kod koth ma anyalo medo gimoro matin Sharon. Anyalo wacho ni ndalo mane machon ni yudo kada jonyuol kata jogweng' kata mana estate ni penjore ni to nyathini endi tang'o miyo ok odhi skul. Tiende ni kakoro ing'iyo ngima makoro wantie sani, ng'ato ok obadho ni to nyathi wadgi timo ang'o, kata oyud mana ka nyathino ok odhi skul. Tiende ni ji oweyo responsibility kata tije mane ji timo ndalo mane machon, ma iyudo ka ng'ato odich gi nyathi ng'ato. Mano bende iyudo ka sani koro ji oweyo. Koro akia ni iwacho ni icharombo tichaki ang'owa, nikech skul inyalo chayo, sirikal inyalo chayo, jonyuol inyalo chayo, to society bende kanyo bende wanyalo chagie. Omiyo biro chuno wani kata ka sirikal biro timo nonro mondo yudane gimotimore, taparo ni wan bende nyaka koro wadog chien mondo wang'ire ane ni to tije monego bed ni watimo kata kaka community kata kaka society bende watimogi kaka onego bed ni watimogi. Nikech ogik sama koro nyathi kata timo tim marach to ji oluoro aluora nikech chike mang'eny ma koro biro, ma kata nyathi ok dhi skul to bende ok obadho ng'ato. Aparo ni kanyo bende biro chuno ni ji odoge tim moko mane machon mondo wakony nyithindo, nikech gine ma koro iwacho ni jotelo ma higni mabiro go endo.
Erokamano ahinya. Geno marwa ni migawo mochung' weche mag somo biro bedo katimo nonro makare mago mag jopuonjre madirom 3,000 ma bende wachre ni nondikre mar timo penj mar KCSE to ne ok otim. Wabiro bedo kwa ng'iyo seyo wase kodh El Nino pi wang'e ni masira ma bende osebedo ka nitiere kaluwore kod oula ma bende osebedo ka mol. Dibed iye mohiu tije kaka samoro laktar Margoretti na wacho tije ma samoro rowere tinde tiyo yudo kata mana tijo bed remba piko to wigi wile gi somo bed ni ting' jonyuol ponono ni noko ka oting' gi e yo makare. Warito nonro makare ma bende migawo mochung' weche mag somo biro bedo kayango. Nase nyisi motel nyakorom ga jang ne duoko mano mar penj mar KCSE skul mano rieny e pacho ka ne en skul nero mar Kabarak High ma bende aneno minsko mare en 10.43. Aneno Mudasa Academy mantiere gwenge mag Vihiga bende noyudo min mano mar 10.4. E gwenge magwa makaluo aneno kanyo Maranda Boys bende nitiere kod min mano mar 9.5. Amiye moko kuom skunde mana kaka inyalo nene wang' jowi mari kanyo ma bende notimo makare e gwenge mago mag Luo Nyanza. Nitiere skul no mano mong'ere kaka Chemelil ma bende norieny gi kwan atamalo 9.8. Maranda kaka nase nyisi mantiere kaunti ma Siaya bende min mare na ber mowuoro ineno kanyo Maranda 9.5. Maseno School 9.5. Orero mantiere kaunti ma Homa Bay noyudo min mar 9.2. Mbita High mantiere kaunti mano ma Homa Bay bende noyudo min mano mar 9.2. Skunde mamoko e gwenge makaluo ma bende notimo maber. Skunde ma nyiri bende atamo ng'iyo kanyo nitiere Kanga mano skunde yawuoyi mano yudo min mar 9.2. Rangala Girls mantiere kaunti ma Siaya no kena achiel kuom skunde ma joma nyiri mineno ka min ne kanyo noyudo 9.8. Got Rateng oyudo 8.6. Agoro Sare Asumbi Girls bende neno kanyo kotimo e yo makare. Achaka ne kodi Dr. Margoretti neno skunde magwa e gwenge makaluo nyakorom ga jong biro bedo ka neno thoth skunde go kaka notimo e penj. Skul mane ma samoro nomako wang'i mane gino ni samoro nyalo timo maber. Naneno ka seyo nadhine St. Mary's Yala. Ji naweno nyalo timo maber to nokotimo maber kaka ojatimo. Idakeni kineno duoko mago mag skunde mago makaluo ineno ne gitimo nade? An kinyalo wachona minyi jogi pochgi pak skunde kaka Ndigwa, Kakimba, Wire Mixed mage skunde motimo maber nikech gin skunde moko ma ji ok ong'egi ni be gintiere. Gin sub county moko be skunde ma nje kanyo chakre manyien to an gi kuyu mathoth nikech nyiri skunde nyiri gin 2 kanyo kenda neno Asumbi Girls to kod Rangala to list no bor kabisa nyiso ni nyiwa odok chien to yawuoyo odhi maber ne ane Chemelil, Maranda, Maseno, Rero, Mbita mago the first 5 mago boys school lelo. Chemelil tapane en ga mixed. Dong Chemelil chen mixed. Yeah, to kata ka en mixed gin nyiri adi man kanyo ero. Koro miyo ma nitie kuyo mathoth ahinya ne jo thurwa ni somb nyiri okwaketo ahinya mbele to be kata ka watero gi skul to kwaneni to gitimo maber chal nade. Koro ne mana Kanga kanyo Rangala kore ka biro 9.0. Agoro Sare Asumbi ka biro namba 10 kanyo ero. Mano ok ber ahinya skunde ka mano wadhi ka Lwak Giri ka okaneno ka nitie kanyo ero. Ogande Girls okane kanyo ero. Skunde kaka Kisumu Girls, Dudi, Ulanda okane kar kindi nyiso ni gimoro rach kech magi jok manyini mabiro kar ka St. Joseph Rapogi Kanyawanga mago boys te Rangala Boys Homa Bay High Ugenya to nyiri to onge. Ndigo bende ang'eni en mixed school. Ndigo en mixed school to en a day school to be en skul manyoro kanyo chake e Uyoma koro wan gi ng'ikruok mabor. List ni itoni list no komuri nyiri gin 2 kende. Nyiri gin mana 2 mana Asumbi kende gi Rangala to bende pochgi pak ne Rangala nikech gin Asumbi tinde national to Asumbi yudo min mar 8.3. Rangala Girls nologi noyudo 9.0. Koro mano be morwa to ne ber ka ng'eny ng'ini ka jukalo mang'eny to ber molo ni nana mathis no kende ber ka nikech ka koro angi bire mbalariany koro wabimo no nyithindo moa Rangala gi Asumbi kende. To the rest okwane koro kene ka onge okobiyudo
to kata kamano Dr. Margoretti we warit ng'ane na list nikech dong nase wache chal mar fwambo ne jofwambo magwa temo timonwa nonro nikech ng'ene samoro ma list mana gimiyowa kaluwore gi kwan mag jopuonjre ma bende na giseyudo kwan gi wang'ane na kochopo e giko mar odiochieng' ma kawuono dibed ni lokruok biro bedo koso oyo. Dr. Charles Akach kinjire kaunti ma Kisumu diwach nang kaluwore kod duoko ma bende oseneno gi sani ang'eni duoko ma kamagi pod skunde medo yudo. Erokamano Sharon. Mokwongo achiwo puoch to gi pak ne skunde motimo maber moloyo e pinywa mar Luo kaendi nikech anyalo wacho gi dholuo maleo ni nyando dok e wang'e. Ndalo nyicha nene chon igni mokadho machien kanyo skunde wa ne dhi maber kabisa e Kenya ka. To ndalo moko wadhiyo gima Waswahili wacho ni chini ya maji. To aneno ka koro wachier. To bende dholuo moro bentie mawacho ni nind tung'i nind diere. Nitiere skunde man ndalo moko manyicho kadho ka. Nyicha ne gin gi ginene gi teko kata gi teko malich mokadho. To sani koro yudo ka nyingi onge. To wanyalo mana temo encourage kata chiwo mijingo ne jothurwa ni mondo wati matek nikech neno wachi ndalo moko kane Kenyatta ker to Kenyatta ne wacho ni kogike somo to wadwaro ni kabinde matetetetetete oringo dhinwa mana Nyanza kuma joluo nitie. Omiyo aparo ni jothurwa nyaka koro tingre malo mondo koro kata ka weche mamoko ok wadhiye maber to weche mag somo ka taparo ni onego wadhiye maber nikech ne ndalo moko chon kanyo ni yudo ka ndalo moko jomoko ne wacho ni e gweng' kidhiye to kiba kidi to samoro igo kata Dr. Margoretti gi kidi kata igo ode. To sana neno ka koro dok piny. Omiyo watemo jiwo jothurwa ni giti matek kabisa. To kamane ginene mathago chunya ahinya en nyithindo manyiri nikech ing'eyo ni e familia kata anyuola ka nyathi manyako ok osomo kata mane gweng' kata yudo mana village nyathi manyako ok osomo en gima lit ahinya. Koro kang'iyo kata yudo ka nyithindo machuo odhi maber kabisa to nyithindo manyiri ok odhi maber. Aparo ni kanyo kata mane pinywa ka onego watimane nonro mondo wang'iyane ni tang'o matimore momiyo skunde wa mag nyiri ok aneno ka gimbe ne giwuok kaka skunde mamoko mowuok mag chuo. Omiyo aparo ni wach nyiri no thaga ahinya nikech ing'e ni jothum nowacho ni kanyako somo gima ber ahinya. To tinde inyalo wach no ber kendo saidi ok kata na ahinya no to ber mochako bedo maber. Omiyo kanyo to aparo ni within our own community mar joluo onego beni wabwatime utafiti gi joluo gi jopuonjwa mondo wang'eya ni tang'o matimore e skunde wa mag nyiri no ema neno ka thaga ahinya. To kata kamano en puoch gi pak ni jowa odhi maber ok gidhi marach ahinya. Erokamano ahinya bende madi paro ni nyakwaram Gajwang' ni tipo mabende neno kanyo moko kuom skunde mabende neno kanyo motimo maber e penj mago gine duoko mabende odhiambo manyoro TV mar Ramogi nwayudo duoko makamagi iwacho ni mbui mano mar next skunde makamagi noseyudo duoko magi koro nitiere skunde moko mabende jopuonjre moko bende nopoko yudo duoko maggi koro nyiso ni pod waluonu machiegni skunde magwa mopogore kako timo skunde makaluo bende obiro bedo kwa ng'iyo ni gitimo nade mago gin mana moko kuomgi mabende gin skunde mabende noseyudo duoko magi chop odhiambo manyoro. Kopogore gi mana winjo kanyo ka Dr. Charles Akach wacho kotenre kod kaka piem nantiere. Kinde ka kinde akegi momiyo ni nyithindo ma yawuoyi jatimo maber malo nyithindo manyiri wang' ni to kaluwore kod duoko mabende waneno ka nyithindo manyiri ok otimo maber ahinya. En mana ni kan wang'iyo kata mane wacho ni sciences e penj mano mar higa mokalo mano mar KCSE noneno ka nyithindo ma yawuoyi notelo e sciences. Kinde ka kinde nyithindo manyiri bende telo e languages. En ang'o mok timre ne nyithiwa manyiri be piem makare gi yawuoyi? Gima dawachi kuom piem mar sciences niendi nyithindo manyiri ok yud thuolo makare mar timo science giendi. Ji oketo wigi ni chwo emong'e science, chwo emong'e kwano. Kata japuonj be kata dhi e klas to kaka opuonjo mana kong'e nang'ono ni chwo emong'eyo nyiri ok ong'eyo ahinya. Kata methods motiyo godo en method ma ok kony nyiri ng'eyo gini maber. To kiyudo ewi dhano onge pogruok mar science, onge pogruok mar art based subjects. En na ni wan gi rem to rem nochakore chon. Nya wacho nyoro ndalo mane wasomo kane wadhi A level class 14 to
to ni wacho ni iyiero art kata iyiero sciences. To nayudo ni ne timna only one school e Nyanza ne nyalo miyi dhi tim sciences no. And nokawo nyiri 35 kende. Koro nyiso ni modong' tudhi adhiya art ute. Mano na school mane? Ne ng'iya girls kende matimo arts. The rest kaka nadhi luok ne na arts ne nitiere. And the rest were art. Rangala giri go art te. Koro mano ne nitie ng'ikruok ma onge opportunity ma ji timo gang'ono ma ji timo godo ma nyiri nyalo timo science kata kaka ne gidwaro. Sani ka gino osedhi adhiya kamani kendo iyudo ni ka nyathi odhi e skul ochake gi japuonj chakre klas 1 kodhi mbele giri goero. Iyudo ni jopuonj mag sciences gi maths giri giendi gin na jopuonj machuo to giyudore mana klas 4 7 8 giri goero gidore secondary. Kata kidhi e lab technician en mana dichuo onge nyako ma lab technician giri goero. Koro iyudo ka nyiri dhi umore ang'ono e languages go arts giri goero kech gionge mentors ma jok moko manyisgi ni kar ka be unyalo bede. Nyamiyi kendo example ni Pangani Girls nikech Nairobi schools thothgi jopuonj gin joma mine. Koro ing'eni joma mine gi puonjo kwano kochakore klas 1 nyaka klas 8 kendo gin gipuonjo kendo secondary giri goero. Koro nyithi Pangani ne loyo ga ji ndalo mane Pangani en Pangani cha ka ne poketi jok ma ka ne poketi national ne gin ne giloyo ga kwano nikech ne opuonj nyathi ma nyako ne opuonj gi japuonj ma miyo kochakore klas 1 nyaka klas 8 nyaka secondary. Koro nyiso ni sciences gi kata maths giri giendi nyathi moro amora nyalo timo komiye ranyisi maber konyise ni ma itime atima kaka itimo. Ting'eni chon kane nyathi ma nyako mari ka inya kwano kata science koro gweng' tikoni ma nyako malich machal nane niendi idwa kata ni mondo chal kata ni okin dhano malong'o yani ok mi jingo maber. Koro miyo ne waumore mana ng'ono e arts giendi gi languages gero ma koro walung'ore nikech language no watiyogo pile pile kwa puro kwa tedo kwa timo ang'o kwa go mbaka watiyo gi language no koro nwaberie moloyo gimoro amora kata jopuonj bende okawo dhi kodwa kanwero. Koro miyo sani en olit nikech sani iyudo ni nyithindo manyiri what we call ni STEM ogitimo maber gitin. Koro miyo kata wan bende antiere apart from university mapuonje wan gi Forum for African Women Educationalists watemo promote science STEM among girls mondo ging'e ni science ni ok en gimoro ma ni yawuoyi kende manyaka time. And why science ok manyo koro kelonwa mbui giri giendi technology giri magi te dhi e science. Koro ka wacho ni mbui wadok e chien to nyiri onge joma ng'ama bedo nwa computer scientist joma ng'ama bedo nwa daktache joma ng'ama timo nang'o onge. An kata kirango science no be mami kata timo kata na medicine giri giendi in pare ni chon kane kata kodhi konyore ka koro gweng' to nyamrerwa en miyo to kidhi e osiptal gynecologist en ng'ano en dichuo ema choli ema timo kiang'ang'o giri goero. To deber ka wayudo nyiri mang'eny bende obedo daktache ma kata ka nadhi konyora to ng'ama chola en dhako wadu mung'i kaka gino process no dhi dichuo choli to kia ni iwinjo nade. Makoro waseng'a waton wase jopuonje koro waseyo attitude kendo waseyo sirkal ni pok oketo maino mang'eny mondo mi nyithindo manyiri bed gi lwasi makende mar loso ang'ono mar bedo scientist. Kech science ni be magibo timo godo kata mna gibiro bedo godo engineers gibiro bedo godo ang'o gir gero to biro konyo nikech nitie gik moko ma miye mung'i kaka gik otimore to ka koro wewa ni wan science no waonge ere kaka sirsati biro bedo. Paro maliwa ahinya hakeni kapok wako yo matin Dr. Akach dibed gi paro mana ahinya nyaka luwore kod piem e kind yawuoyi gi nyiri nikech kata mana higa ka higa en mana ni nyiri oloyo subjects mago mag languages to yawuoyi oloyo science to overall kata mana mar higa mokalo penj mabe nochiwo odiochieng' manyoro aneno ka yawuoyi noloyo nyithindo manyiri overall best performing. Aparo kamaendi Sharon to gi Dr. Margoretti nitiere old thinking paro moko mane machon ma ji nigo tiro ka paro giendi gibedo handed over from one generation to another to mago endo e gik monego bed ni sirikal koro demystify mondo koro ji obed on equal footing ji obed kamarom
ka paro moko po nitiere ni kiang'ogi ni o belong to women to kia ma o belong to ma ka mago pod ok nyal kethi mondo the mindset paro mar dhano mondo loki mondo kiki mondo koro bed paro ma modern ta paro ni pod wabiro bedo gi shida to maduong' ahinya ni sirikal nigi tich maduong' ahinya kuom loko pach dhano machalo kamano. Mar ariyo, role models mag nyiri, role models motimo science iyudo ka gitin, koro iyudo ka thoth nyiri ok nyal timo science related courses. Machielo kendo mabende iyudo ka bende problem kata me skundewa mantie Kenya ka iyudo ka school ma ginene to iyudo ka ji mang'eny, jopuonj mang'eny bende samoro nitie role magi play. Iyudo ka iwacho ne nyathi manyako ni iting'eno ne gitim na arts in science kikitim. Koro ing'eni nyathini ko join form 1 to se nyise mano. Nyathini nigi anyalo paro kata an awuon ndalo moko kana join form 1 to ne wan gi japuonj moro ok anyal luongo nyinge school be ok anyal luongo to japuonj ni wacha ni oyiera ji e class to koni ing'eni idhi timo science. In to nyaka tim na arts, in idhi timo science, in idhi timo arts. Mane old thinking mawacho. The other thing and cultural mila bende nitiere muse play a very major role. Igri mane machon kaka Michael Ligo wacho. Art schools mag nyiri thothgi ne offer mana arts related programs. Mano bende aparo ni ose contribute e yore mang'eny. Then ibiro yudo ka e skunde giendi jopuonj science machuo ng'eny maloyo joma nyiri. Mano endo bende onego bed role model. Machielo kendo en ni pachwa nyaka koro waloki sani nikech kuwa loko pachwa adier gima Michael Ligo wacho ni ng'ato yudo ni gynecologist by any standards onego bed ni mine ng'enye moloyo joma chuo. Tibiro yudo ni chuo ng'eny to kendo mine tin. Gik machalo kamago bende hinyowa. Therefore gima duong' ahinya en ni sirikal nyaka ng'i yo manyalo loko go gigiendi. Education is nyaka koro ng'i lo manyalo loko go gigi mondo nyithindo manyiri obed attracted to timo science. Mano aparo ni e gima nyalo konyowa e pinywa masani kama wantieni. Nikech an diere mana somo hero kama nenya kuom paro makamano diere mana somo na nitiere ga symposiums mag science samoro mag maths lakini weche go bende tinde nitiere pok aseluoge makara inyanya symposiums manitimo. Pod gintiere kaka jofawe asenyisi ane fawe waseloso ga weche mag symposium go kata mana the best girls school mencho Nairobi ka no to meet to girls no wadhi all the way to Zambia mondo gi showcase the innovation. Koro mi pod gintiere to gintie mapek ahinya kaka onego gitimre nikech kaka omedo bedo mang'eny e somo kaka standards bedo dok chien. Koro standards osedok chien kata sani gik moko kaka koro national shows dirika shows ne ji dieka ni ji ne puonjore agriculture girika neno ka nyo corona nyo biro shows go nyo loro do udigi manyo nyithindo kotimore nade okonno gik mang'eny goero. Koro ber ka wadok chien gik manotimo ga chon go symposium go biye show girigo biye wane lokruok mantie kor piny warom mondo ng'e gik matimore wabede gi outings ni chon nitiere nyalo konyo chon nitie outings bende mane ji nyiri limo yawuoyi limo nyiri ji timo debate ji nyiso gik mageni godo go ne konyo miyo ji bedo gi confidence to be learn from one another kikanga dhi dhum marach to joka dhi nyiri koro ni temo kabisa ana paro mathematics context iwacho ni math symposium japuonj biro mana class to chani Sharon ng'ane gi ng'ane kindi kure huru koro ng'eni gigi ne ber kabisa ne miyo ijiuri maths go pod nitiere timore to gitimo na skul madongo dongo anita neno ka skul moro ma national to nyithindo mnacho Hong Kong ditimo maths symposium nero to you don't need the smaller schools girigiendi oktim mago and yet nitiere very good brains in those schools when otimo gi koro miyo wadogu kaka notimo gi chon mondo konywa mondo wajiw nyithindo wang'eni science ni nyalo timore gi ng'ata ma Nyasaye onyuolo manie school nyalo timo science subjects gite ng'ata nyalo timo gi komiye thuolo. Waseneno mwanamke bomba nyithindo manyiri timo gik mane prane chuo nyalo timo chuo bende nitiere ma very good kata in nutrition in cookery and all that omi nyithindo gima chuny gi dwaro to omi gi lose makare omi gi resources.
Erokamano ahinya. Nyakoro mga juang dakika na uchiel tok sang'wen mar okinyi. Ang'en wacho ni nitiere duoko ma bende pod medo mol e skunde mopogore opogore. E rorna moro mano mar Akach Girls. Nwacho ni bende wang'e na ni skunde manyire nyenye gwenge magwa makaluo. Nikech waneno mana Rang'ala kende gi Asumbi ma koro listi margi waneno ka gitimo maber. Aneno Akach High School ka bende aneno margi bende osewuoka gin gi min mar 6.5. Dong ok rach. Ok rach to rach. Pod ok ber ahinya. Nyiri onge. Adieri maber ni nyiri onge. Gimo miyo waonge onego wadwa nono matut kwaka. Ang'o miyo lwaso odok chien kaka koro Luaka onge to koro manere. Ang'eni kaka alumni mar Luaka biro bedo kama nyoni min Ogandi mano mar Uganda kaunti. Ulanda onge kanyo. Ulanda bende ni Migori. Skunde onge ka, nyiri onge ka. Be wang'e na ni wabiro watemo manyogi kwa yudo gitu bedo kwa biro degi timo maber kuro wasaino nitie gimoro moko ber ahinya. Erokamano ahinya. Nyakoro mga juang yinwa mar mondo moko yo matin. Amed mana paro ni nyalo oronwa ote bende bed machiegni kodwa ka wadhi nyime gi twak makama. Yoronwa ote lai magwa magote machokare deka uchiela nono. Mbui mar Facebook, YouTube bende aneno ka wantiere achiel kachiel. Skunde mabende wawacho mag nyiri mantiere gwenge magwa makaluo kaka Ulanda, Ng'ia gi mamoko. Kunyiswa ni giyudo minsko adi. Principals, jopuonj mawinjowa masomo makramna mapuonji skunde makamago. Nyiso orono yuda di kanyakla kod skunde mamoko machuo. Arito winjo kramna mar St. Mary's Yala min gi enadi adugo nyisi nyakoro mga juang kik idhi mabor. Simu nilipigiwa kama niko kwa motorbike. Karibu nianguke kwa pikipiki. Mimi ni Michael Onyango kutoka Siaya County. Mimi naendesha piki. Hizi pesa zingine ndalipa nayo madeni niko nazo. Zingine nafanya nayo biashara. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on super jackpots. Chambua game zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea game zichezwe. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Ukitaka huo wimbo bonyeza *811*402#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Oken mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Na biro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta mana e Ramogi TV. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoko. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile buch jopiny. Tuntie kunde moko bende japiny mana golo lo unalos go kembe gi eki nisa ni koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno. Kik bai.
Nyakorom gajong machiegni okang mar ariyo dakika na 11 tok sang'wen mar okinyi pod wadhi nyime gi twak e chenro mar mbaka oromo watwak kaluwore kod duoko mano mar penj mar klas 12 KCSE ma bende jatend migao mochung' weche mag somo Ezekiel Machogu nochiwo odiochieng' manyoro. Nanyisi ni kwadhi nyime gi chenro makama pod watemo manyonu mean grades mago mag skunde mopogore opogore gwenge magwa mag Luo Nyanza. Ayudo moro mano mar nyiri, mano mar Mirogi Girls. Mirogi Girls mantiere gwenge mag Ndhiwa e kaunti ma Homa Bay. Ayudo ka margi bende osedonjo ka gintiere kod min mano mar 8.6. Nasingo ni adhi manyo bende St Mary's Yala, achiel kuom skunde mago ma yawuoyi ma bende osebedo ka timo maber e penj mano mar KCSE. En mana ni mar St Mary's Yala ne gintiere gi min mar 7.2. Akene Charles Akach ka rwake twak makama. Losan ne kotendre kod performances e skunde magwa makaluo. St Mary's School ma bende nen skund nyadhi. Sani kata mana kora neno kata mana Mirogi Girls mantiere gwenge mag Ndhiwa loyo gintiere kod min mar 7.2. Ita ahinya nikech ing'eyo ni nitiere jomoko ineno mpira ka ji go mpira e soka ka nitie jomiluongo ni dependable players. Dependable players gin players ma kapok onegi e pap to ji chunygi ola ni ka kamano to idhi lowa. E kaka skunde wagi endi mane pinywa mar Luo ka. Achiel kuom gen St Mary's Yala. St Mary's Yala gin nyicha gin skunde ma wan go gadieri ni kadipo ni penjo tim to wuok maber. To gima neno ka St Mary's otimo. Mokwongo aduoko ne giero kamano kendo congratulate gi, but an gi to matin ni they need to up the game. Ok aneno ka gino otimore maber. To kata kamano anyalo paro ni ndalo moko e higa mar 2006 ne wan gi gimoro Nyanza ka mano luong ni Education Conference. Mane nobedo Tombo ya Labour College. Ji noloso e wach somo ahinya. Kabisa. Bang'e no ne yudo ka performance mag institutions wa nobedo maber zaidi. Omiyo aparo ni gimotimore ne St Mary's alongside other institutions Mirogi aparo notimo maber. Mano gima bende anyalo wacho ni gitimo maber kabisa. To all in all pod ok watimo maber kaluwore gi kaka wang'ere. Nikech unyalo paro kaka wan jo Kenya to kendo wan jo Luo ni ji mang'eny kata higni manyokadho go. Nyicha ne wan gi nyithindo moa e dhoudi mamoko mane biro ka gibiro somo rieko pinywa ka. Omiyo kanyo to jothuru ada gombo nu ni kaber to gimoro amora ma in godo e dalani gol kitimo maino ni ne nyathi mondo nyathi osom. Nyathi ma nyako mi thuolo makare marom gi nyathi madichuo. Wach moro ma ji bedo godo e ndalo mane machon ni nyathi ma nyako to ni ndalo ne ni bede jikon. Bede jikon to kata tende madongo gi katinde dhiye to jikon yudo ka chuaye mang'eny. Tiende ni wan rom kuom nyako gi wuoyi warom onge pogruok. Omiyo mwandu tema wan godo gimoro amora matin ma wan godo to gi pesa ma bende sirikal oyawo dhoge ka onego wagol mondo wapuonj godo nyithindo manyiri to gi nyithindo machuo. Ka neno ka nyithindo manyiri ok osomo, ing'e ni ot ma nyathi ma nyako ok osome kata nyathi ma nyako ma miyo ma koro bedo miyo ma ok osomo ok en gima lit ahinya. Samoro ka wuotho taneno ka nyithindo manyiri moyudo ich ohiu, nyithindo matindo yudo koting'o nyathi, tiende ni nyathi onyuolo nyathi, owuotho godo kochomo go osuptal. To kae to nyathini kosenyuol to ni koro bole abola kanyo ni chieng' moro ka dipono oyudo nyathi ma wuoyi moro mondo kawe. Omiyo aneno ka gima timore Sharon pod ok ber na ahinya, kata bed mana ni gitimo mabeyo to pod ok ber na, especially skunde manyiri kichako iluwo gi skunde wa manyicha ne madongo ma bende ok otimo maber. Aneno skul machalo kaka mana some ma Homa Bay Secondary, aneno ka en bende performance ne ok odhi maber. Omiyo pod an gi ywak ahinya ni nyaka gimoro time wach ni endi. Aparo ni nonro nyaka tim matut gimomiyo ni nyiri ok osebedo kata mana katimo maber e penj ahinya kaluwore kod duoko ma wang'ni. En mana ni Dr. Margoretti bende wang'iye nikech nano nonro moro ma bende nochiwo ahinya kaluwore kod counties kaka osebedo katimo kata mana penj. Nantiere counties ma bende nantiere gi jopuonjre mathoth mag joma chuo, to nitie counties moko mantiere gi jopuonjre mathoth mago mag joma nyiri. County mano mag Garissa otelo ne piny Kenya kuom namba kata mana kwan mag jopuonjre mag joma chuo. Naneno bende gwenge magwa mag Nyanza, Migori nitiere kod jopuonjre ma chuo mang'eny ahinya. Ang'o mok timre Migori gi jopuonjre joma nyiri? Homa Bay bende neno kanyo. Ma nonro mok ber ahinya, nyiso ni gimoro ok ber ka. Kendo Garissa, Mandera, Wajir, Turkana, Samburu, Narok, West Pokot, Mombasa,
Lamu gi Migori. Magi pinje ma kanyocha wadhi, to ni pinje gi mokwongo, nyithindo manyiri itero nyange e hali mabor ahinya. Molo Migori, nyithindo manyiri itero nyange, koro nyiso ni ogitim klas 12. And Migori nyathi ka ochopo higni klas 3-4 titere nyange. Ka kotamruok Kenya ka titere Tanzania. Mano gima wayudo kech Kuria gi Tanzania, Kuria nitie mang'eny Tanzania maloma Kenya. Koro ma nyisi gimomiyo nyiri ng'eny, yawuowi ng'eny Migori malo nyiri. Garissa be nitie nyange ne itimo, som nyiri ok okawo kaka gimoro malich ahinya. To kata ka ning'e somo gi ndiko, isedhi madrasa, mano nyathi manyakoro maroma. Koro ma nyisi ni counties gi nyithindo manyiri ok oyienegi dhi mbele moloyo klas 8. To Homa Bay nikech Homa Bay bende aneno kanyo ka nitiere gi jopuonjre mathoth ma yawuoyi kipimo gi manyiri. Homa Bay be nitiere mang'eny, nyiso ni nitiere pi mang'eny ahinya Homa Bay ni. Ng'eni Homa Bay mantiere gi lake front mang'eny ahinya. Maybe nyithindo manyiri oselal. And king'iyo Homa Bay nyicho report cases of pregnancy mang'eny ahinya. Ndalo corona, kata ndalo mjobiro ni, nyiso ni thoth nyiri odhi tedo mohiu. Yes, thoth nyiri odhi tedo mohiu, koro nyiri onge, yawuoyi mantiere. To kama yawuoyi ng'eny malo nyiri, biro bedo gi chandruok mang'eny nikech nitiere, nono wacho ni ka yawuoyi ng'eny malo nyiri, e kor piny, nitiere tulo mang'eny, mune makwega piny. Koro miyo counties giendi ok ber ahinya. Giwe nyiri bende wuok oko odhi osom. To ber mondo kitimo nonro matut, gimomiyo ni counties mamoko nitiere gi yawuoyi kata mana jopuonjre ma yawuoyi mathoth malo manyiri nikech kuom ranyisi nikech magi counties ma nyange ng'enye yemo hiu ng'enye, koro miyo nyiri onge. Culture be kito malo kabisa ni nyathi manyako ok onego ng'eng'e somo kende to mano romo. Ka gwenge mag Northeastern aneno ka gipong' kar kaendi, koro ma ok ber ahinya. Mombasa bende nitiere gi males than females. Magi nyumbu moiu, and again Sharia law uyine kata nyathi jahigni 13 mondo odhi onyuom. Koro laws bende Sharia ng'eni wan godo e constitution wa wayio karka. Koro ka laws gi tiyo nyalo kethonwa nyithindo manyiri ok bi e school. Aya, kidhi e counties with more females, wan gi Vihiga, Marakwet, Kirinyaga, Meru, Kiambu, Nairobi, Kisumu, Kitui. Magi are urban counties, most of them. Koro ma nyiso ni ang'ono, jok mani urban giendi orwako somo magi nyiri, kipimo gi yawuoyi. Nikech ng'ato nyalo penjo niya, nang'o ni county ma Kisumu, samoro kama Dr. Charles Akach kiwinja, nang'o ni county ma Kisumu koket ni nonro mare entiere gi kwana jopuonjre manyiri mang'eny. Wang'e mana kata mana gwenge magwa mag Nyanza, kipimo kata mana gi Migori gi county ma Homa Bay. Kini Dr. Charles Akach diwach nang'o nikech aneno ka Dr. Margoretti to wacho ni nikech gintiere bombe. Vihiga, Elgeyo Marakwet mago be boma, Kirinyaga, Meru, Kiambu, Nairobi to boma, yes. Kisumu bende boma, Kitui bende nitiere kanyo. Hakeni Dr. Charles Akach diwach nang'o? Anyalo wacho kama endi, mago achiel kuom ginyiso ni gin pinje ma kata mana county ma somo bet samoro sedhi malo matin molo kuonde mamoko. To kendo bende ibiro yudo ni gik machalo urban centers bende nitiere mang'eny. Koro nyithindo manyiri neno somo mar nyiri to gigionde gik ma nyiri mosomo timo, to gi gik magitimo ne family gi, kata nyiri masomo motedo kamoro to gi gik magitimo. Aparo ni mano endo nyalo miyo achiel kuom gima chalo kaka Kisumu gini nyalo bedo ni mano endo nitiere. Nikech kidhi kuonde machalo kaka constituencies gi, tibiro yudo ni every village ibiro yudo ka at least nitiere nyaka achiel 2-3 moko ma osomo ma samoro nigi diploma, moko nigi higher diploma, moko nigi degree, moko bende nigi PhD. Koro mi aparo ni kanyo endo nyalo medo gik machalo kamano. Aeto machielo kendo, ka dhok ma ji wacho en mana wach mar somo, okinyi nyaka otieno en somo. To kendo machielo kendo en ni words of encouragement ne nyithindo manyiri. To gi gik ma wawacho machalo kaka symposium, gi gik machalo kamago. Ka ng'eny to gi ber mar somo nyithindo nyalo neno. Ka koro Kisumu town ka, kata mana Nairobi for example, nyithindo manyiri neno ber somo. Kendo gineno ka nyathi manyako owuok e ode
en gi ode mong'iewo to oyembo mtokane to kendo dhi ten gofise to timo gik machalo kamago. Mane momiyo owacho ni gimiluongo ni role model, ka role model ng'eny to nyithindo manyiri nyaka som, to ka role models tin to kuonde mamoko ibiro yudo kapod sikore. Mane momiyo sirikal nyaka koro ket maino mare mondo ting' kuonde man chien goendo bedo dhi malo mondo nyithindo manyiri osom. Daktari wacho kare kech king'iyo Elgeyo Marakwet wan gi nyiri motegno kaka Shule giri, wan gi Chebi Kilimo giri go sa kanyo, kidhi Kirinyaga wan gi the women governor Kirinyaga, very strong woman kanyo. Kwan Meru wan gi Mwangaza Kawira governor. Kawadhi Kiambu chiegni gi Nairobi, nyiri nenore kaka nyiri timo maber and all that, koro mano influence gi. Nairobi nyiri otimore marach, nyiri timo maber kabisa. Pangani State House, Moi Girls, mago nitie role models. Kisumu nicho wan kata gi governor, deputy governor, the first time mamiyo. Magi gik manyalo jiwo nyithindo, and being urban magi gik manyalo jiwo nyithindo. Kitui ni wan gi female governor in the last government. Magi te miyo role model ni kare nyiri bi nyalo timo gimoro e wajiwre and all that. Koro miyo gi mijingo. Koro miyo role models ber ahinya, to kendo koro ma akwayo mine duto ma Nyanza mosetiyo matek kamoro amora ma gisetiye, wayude thuolo warom gi nyiwa mane kor gweng' bonewa ni somo en gima ber, somo miyo lokruok mar ngima nyalo bedo maber, mondo wajiwgi, wadoguru chien kaka joma mine, wajiwuru nyithindo manyiri giendi mondo gine ni kara gimoro amora nitiere. Nikech kiyudo yawuoyi to nigi role models, nikech in nisomo e kor gweng', mono gweng'u gineno e wigo pile. To nyiri an kuma ne onyuola giwinjo ni antiere, kia ni anti machal nade, aonge. To bende sedok kata mana ng'iya girls kaka miyo mosomo Dr. Margoretti. Poka dok. Ng'ini ka in e gweng'u right from primary ma wuod ng'ane kanyo be mibedo jaduong'. To nyako tinyuli kamoro tibedo jaduong', ibedo dayo kamoro machielo ma ji ok ong'eyi. Koro miyo onego wadog nyithindo go onewa ni to en gima kama ber katimore. Aparo ni mano chenro makare ma bende ang'eni nitiere grube mopogore opogore Dr. Margoretti munyalo organize mondo wadhi wajiwe nyithindo manyiri mar mondo mi wane kaka ginyalo timo maber. Ahinya wabede gi gene higa mar 2024 penj mar KCSE biro bedo nade. Nasingo mar somo ote mag Nyakwar Mgajongo, ketna moko kuom ote ma bende sebedo kioro. Bende na penjo nuornwa Minsco mano mogo stamp, kose goye stamp mane ma credible maton wach ni e Minsco maber. Ruth nyathi Ochieng wach ni lokruoge ne thuth penjo, wach ni penjo thoth maloyo duoko. Lendo notim Eldoret, ji oseng'iyo gi Mitiani House, duoko ni range mbui, wach ni jo is bendo dhuro. Reports mag kuo bende ne nitiere, koro tek ng'eyo ka japuonjre mokalo penj notiyo gi obwongo gi kose. Ang'en mag duto te wabiro bedo kowa losa ahinya nyaka luore kod kuo mar penj, pono neno kano neno mar higa ni bendo, mano mar higa mokalo bendo adhi ng'iyo. Ruth nyathi Ochieng wacho ni penjo na japuonj ka nyithindo mariek ga e high school gi bende pod giriek ga nyaka e mbalariany. Awinjo to akentiere, wacho ni winjo to akentiere moja. Dr. Margoretti di bedo kiduoko nwa nikech in japuonj e mbalariany mano ma Nairobi. Gimonego next time ka duoko yudore, onego wayud ni nyathi ma oyudo NEA KCP no yudi ang'o. Kech nyalo miyo wang'eni no kare kikale primary to secondary bibro dhi kale akala. Moko be nyalo nyiso ni nyathi moro ne oyudo marks matin e primary to kochopo secondary timore nade okalo, ma biro konyowa. To ka biro wach mbalariany, nyathi mokala kala gi wiye maber kubire mbalariany to kala kala kendo. Mbalariany kini ni kendo kuro yot maloyo chien koni, kech mbalariany gimopuonji e tamno mane kikale isekale odhi adhiya mbele kamano, machielo kendo biro manyien kamano, ikuna kuna koro yot maloyo chien koni endi. Koro ka nyathi mano kala dier maber, gima mune timo maber e mbalariany onge. Nyathi mokwalo penj to kubire mbalariany to bang' higa achiel kata bang' semester achiel ong'ogore oko dhi or mara ni an koro course ni okadwar, adwaro na dhi a change course, mara an koro kadwa university ni na dhi kar kanyo. Mano timore kodgi to gitin gine ma 4,000 gi manyo cases gi otimo obiro cancel gi. Koro wach ni 4,000 gi no omidhi ya cases, omidhi ya grades obiro to okel gi e mbalariany
gindo ogibi bulo ng'ur, gibiro mna gi ng'wech kech somo ok bebedo maber ahinya kodgi. Koro miyo mano to ok buog ng'ato. Ka ok ikalo ni biro to onge gima ibiro timo. Erokamano ahinya. Nitiere ote mamoko ma bende nanitiere. Naneno Engineer Lazaro Kanyambok bende nanitiere gi ote moro kanyo ma bende nooro. Wacho ni o congratulate all students who did exams. Wacho ni onge failure kanyo. Wandalowa joma ne somo chando ema tinde waluongo e rambe. Bidi ber sana kik ng'ato chunye tho. Mana pano loso kaluwore kod kwan mag E's 48,000 ma bende noneno. Asomo temo gik kendo mar Ruth Nyathi Ochieng'. Wacho ni Migori nitiere gi good schools, especially boys schools. Wacho ni Migori County lach kure ema timo nyange giketho nying Migori. Mana paro ni en seyo ma bende nowuok ahinya nyaka luwore kod kaunti ma Migori noneno ka nitiere gi jopuonjre mathoth machuo. Jackie Nyarmudi wacho ni principal mar school magweng'wa Germa ero ang'eni Minsco chiegni mana kete biro bedo mana koyude en school mane ubi bedo kinyisowa ni Minsco en adi. Kopogore gi mano nikech aneno ka saa bende dhi mapiyo, watemo bende manyo jofwambo mag counties mopogore opogore nyakora Mgajwang' ginyiswa ni chal mago mag penj mar KCSE gwenge ma bende giwuok e chal nade. Bende kik wiwa wil ni sikunde bende yepo eta mokwongo higa mar 2024 moko kuom skunde mamoko no yaw odiochieng' manyoro. Wang'eni jumani te skunde ibro bed ka iyaw. Antiere gi watna moro Soma Sumbi Girls en onyisa ni yepo en tarik 12. Aparo ni mano chieng' tich abich. Koko mano kwadhi nyime gi twak makama walosane kotende kod kuo mar penj. Nikech kuo mar penj bende wacho ni en achiel kuom ohinga ma bende osebed ka ineno. Mano e migawo mochung' weche mag somo e pachoka. Dr. Akach kintiere kaunti ma Kisumo. Nyaka sani kani winjo kata mno odiochieng' manyoro kana jatend migawo mochung' weche mag somo na yango. Wacho ni gibro bedo ka gitimo nonro mano mar kuo mar penj. Nonro ma bende ne giwacho ni ibro bedo ka igolo e kinde thuolo mar ndalo 20. Ponono ni kuo mar penj no neno kata oyo. Indi wach nangu tendre kod kuo mar penj. Nikech kuo mar penj ni kinde ka kinde obed penj mar klas 8, penj mar klas 12 oneno. Nineno kata mane gwenge mag Nyanza skunde mamoko bende jopuonje bende nomaki ka penj na dhi nyime. Anyalo wacho kama indi ne jothurwa ma Ramogi ni wach mar kwalo penj en gima lit ahinya. To nikech kapok abire mano tanyalo wacho ni e university kata colleges gi. Aparo ni samoro kata ka nyathi oyudo mean grade A kata A ang'oge ni goendo kata B to de bede ni gimoro nitie iluongo ni entry behavior. Mondo wang'e ni to nyathi manyo oyudo A ni to wan e university ka kwa miye penjwa ma relate to course modhi timo ni. Performance ne dhi chalo nade. Aparo ni mano achiel kuom yo mwanyalo yudo go nyathi ma okwalo penj. But maduong' ahinya anyalo wacho ni kwalo penj kelo gimoro miluongo ni educated illiterate. Osomo ndi kendo en gi very beautiful certificates gi qualifications madongo. To ka koro kete piny ni koro en hands on tiyudo ka gik moko opogore magwenyore gi mago. Mano endo e gima kuo mar penj osekelonwa. To education en gima lich ahinya kata kaka neno pinywa ma Kenya okawe. Pinywa ma Kenya okawe casually. Nikech education no bende ma shape up society. To kadipo ni nyathi ochako kwalo penj e primary ka modhi e secondary kata mochako dhi nyaka college kata university. To bende unyalo neno aspects mag kuogo kata e society marwa ka. Corruption no unene yore mang'eny. Nikech ineno kata mana kaka jomoko riyore barabara ka. Ma ng'ato kamoro thin to kanyo endo dwano rire. Mago bende gin mana ofisadi lilo. To nikech samoro en ng'amo oketo no riyore gik moko makata oko deserve to nyako rire motim gima chalo kamano. Omiyo kuo mar penj kelo gik mang'eny. Iyudo ka ute mang'eny magore piny gigore ni yudo ni samoro ng'ama ma supervise building no. Kare unyalo paro ni en engineer kendo luonge ni a very superb engineer. To kare gik ma otimo hands on to kare ka onge. Kanye momiyo CBC samoro biro konyowa. Nikech skills ma en go gi en skills moko ma ok nyal konyo. Kiyudo ni ng'ato ondiki kaka ncha neno case moro ginene TV ni nyathi moro kare en gi tuoche moko madhi ka gima en cancer. To ni doctor to pime to doctor to miye yath mar ukimwi. Magi samoro timore nikech examination cheating. Wrong prescription. Ma ing'ato tuo tiwacho ni ini to kata ni tuo ni in gi malaria to in gi tuo machalo kama. Mago endo examination cheating. Aya, ka koro wadhi samoro kata mana e yamo ka. Kare samoro nyathi moro
en pilot ogine ndege oriembo ndege kaendi wabet ka kare nyathini endi samoro nikech jonyuol ne nigi nyalo odhi orine moyudne kata certificate moro kanyo aito mitimi ndege kor ka ndege ochomo gi passengers aparo ni wach mar kwalo penjo nego jothuru ong'iye yo moro maliche molo kaka samoro jomoko pare mane momiyo ng'ama puonjo japuonj makwalo penj ne nyathi kata mana janyuol maneno ni nyathine okwal penj nikech odhi timo kos makama mane momiyo samoro wan kaka jo Kenya omiyo wan gi shida makoro wan goni sani nya neno piny machalo kaka Nigeria gisechako doubt certificate marwa sama gi doubt certificate wano it means ni wach moro gimbende gin mana gi shida gi mamano bende wang'eyo to iyudo ka examination cheating no sani koro chomo kamoro mo odhi kethonwa omiyo ok aneno ka en gima ber to en gimoro ma samoro biro chuno sirikal nokete level moro mamalo mondo koro bed gimoro ma ochalo kata mana dochalna kata mana robbery with violence nikech aseneno duoko mag kwalo penj omiyowa e Kenya kaendi omiyo wach mar penj kwalo to en gima condemn kendo en gima ok adwar kendo en gima ochido kendo en gima rach kabisa aparo ni ng'ato koyudo kata mana ondiko nyinge motimo questions moko ariyo answer to yudo nyathini pod ki nyalo bedo a very serious entrepreneur onyalo bedo johala bende malich ahinya to kochuno ni nyaka ng'ato kadh mana penj kong'e ni ok onyal kadho ni to nyaka iket ni nyathini nikech ina medical doctor nyathini bende nyaka bed a medical doctor koro idwaro shortcut mondo nyathi okadh penj omiyo Sharon an wach mar kwalo penj to en gimoro ma akwedo in the strongest term possible ni wach mar penj ok onego kwal kendo en gima rach kendo maduo piny ma ok ber ahinya. Erokamano ahinya. To bende karamna kwang'iyo nonro mag jopuonjre ma bende liekre nokwalo penj nikech nonro pod dhi nyime nyakwarom ga jogo mana kana senyisi ni migawo mochung' ne weche mag somo nowacho ni ei kinde thuolo mar ndalo 20 gibiro bedo ka giyango ponono ni kuo mar penj no neno mane penj mar KCSE mar higa mar 2023 kosoyo nikech king'iyo kata mana kwan nyaka sani kwan mag jopuonjre maromo 4,109 nyakwarom ga jwang'o pok oyudo duoko mage mago mag penj pod itimo negi nonro to jopuonjre 4 e kind jopuonjre 4,113 ichich ni nokwalo penj kendo nong'ad oko duoko margi mago impersonation samoro an Sharon Ong'aw aluongo Margoretti obi otimna penj akini Margoretti kuon mar penj ni nyalo tim yango te en wach mosebedo obed jatend migawo mane mewsike wilo mago mag somo en achiedh nade mosesiko mondo watiek kuo mar penj waikuru nyithindo e wang' saa kendo maber kaka dwarore mondo watiek kuo mar penj wami skunde wabed gi gimoro amora ma gidwaro kaka dwarore mondo watiek kuo mar penj waneno nyithindwa obed e skul chakre tam mokwongo higa mokwongo nyaka tam mogik higa mar 4 maonge chochni moro amora mantiere mondo watiek kuo mar penj waneno ni skunde watete nigi jopuonj moromo nitiere gi classroom moromo nitie gimoro amora moromo equality sani kaka waloso sani endi skunde gina gina skunde to nitiere pogruok maduong' mantie e skunde giendi moko onge gi jopuonj moko onge gi classroom moko onge gi laboratory moko onge gi gik mang'eny nitiere koro kwanyalo loso gik te to ok bi miyo nyithindo panik ni yanyo pok aikora wang'iye magi mondo be watiek kuo mar penj wane ni gik moko kaka mtandao sani thothne nyo timore ikwalo e yor mbui kata ikwalo e yor mobile phone and kanyijo kanyo minister nyo lando ni history and government nyo tim marach kechon kane itime notimore maber nitime ga godhiambo nyiso ni nyalo kwale gokinyi nyithindo somo kango chopo saa 8 to gige ma gidhi ndiko to koro gikala penj nyicha wang' nicho loke nyo time gokinyi and therefore nyithindo time marach kabisa koro onego wane trends go dhi nade to gin skunde mage makwalo ga penj ahinya trends go onego wang'i en nonro kato koseneno trends go to wane kaka onyalo timore nade onyalo ging'o mondo gik makamago kik timre kech gigo onyalo miyo gigi kik timre wadwaro warita ne kind thuolo mar ndalo 20 ma bende jatend migawo mochung' weche mag somo na wacho ni gibiro bedo ka gitimo nonro gibiro bedo ka gichiwo ponono ni kuo mar penj no neno kata oya ahinya nyaka e kind thuolo ma bende koro nyithindo kata na jopuonjre maromo 4,109 pok oyudo duoko magi bende nyanyisi ni ei jopuonjre e kinde wacho ni japuonjre 4
e kind jopuonjre 4,113 bende chich ni nokwalo penj kendo mago jok manoyudo wai duoko margi ne ok owuok. Kopogore gi mano, awinjo kiwacho wach mag nok mag jopuonje ma samoro nyalo kelo kuo mag penj. Waloso ne kotende kod nok mag jopuonje e skunde mopogore opogore nikech wang'e ni wach machielo mabende osebedo ka inyo migawo mochung' ne weche mag somo en wach motende kod CBC. Odiochieng' manyoro naneno ka jata chenro maduong' mano ka duol mandiko jopuonje tich TSC Nancy Macharia nolando ni koro gibro bedo ka gindiko jopuonje e tich. Kendo nolando ni jopuonj mane oyudo duoko mar kwayo margi mar ndiko gi e tich mar mondo mi ochope apise mago mag migawo mar somo mabende nitiere sub counties mapachoka mondo mi dadhog-gi kapok ondikgi e tich. Gino maro ni jopuonje mabende nokawo thuolo mano mar apply kata mana ndikruok ne tije makamagi ubro bedo ka uwuok oko nikech imanyo jopuonje manyalo puonjo skunde mago mag junior secondary. Wach mar junior secondary JSS weche mag CBC akeni Dr. Akach di wachango. Aparo kapok adonje e mar junior secondary to anyalo wacho gik ma Margoretti wacho gin adieri ni to nyaka wageng' gik makelo kuo mar penj. Ka ok wageng'o gik makelo kuo mar penj nikech education iwacho ni is an equalizer. To dango bed an equalizer nade tibiro yudo ka school moro to nigi facilities te. Ta neighboring school to onga gima en ga tol to kata kiwacho ni jopuonj to kadipo ni staff establishment jopuonj monego bed go gin kata 20 tiyudo ni school no nigi jopuonj 5. Mago gin gik mamiyo jopuonj kata jonyuol kata community nyalo bedo gi shortcut mar kwalo penj. Omiyo gima paro ni sirikal onego tim we treat Kenyans equally. Kwa nyalo treat Kenyans equally taparo ni gik machalo kwalo penj ginego endo they will be a thing of the past. Kaduogo junior secondary ka achiel kuom gima government timo ma ayiego to pod ok oromo en wach mar ndiko jopuonj. Aparo ni kuom gimoro amora ma ng'ato nyalo wacho any learning institution gimiluongo ni shortage mar japuonj ni jopuonj ok oromo en gima lit ahinya nikech wasebedo e situations moko kechamba japuonj wasebedo e situations moko ma inyalo yudo ni okaw a whole term ka japuonj monego puonj subject moro onge ni koro japuonj mano somo gima chielo ni samoro joge ma koro itiyogo mondo kanyo kata bridge up the gap kanyo aneno ka pod wan gi shida maduong' ahinya. Omiyo wach mar junior secondary pod nigi challenges mang'eny pod en gi weche mang'eny ahinya other than school gi gik madwarore e school. Jopuonj kata ben mana ni jatend jopuonj ma Nancy Macharia wacho ni gibiro ndiko jopuonj to kaneno gik ma kupet kata mana nat wacho jopuonj midwaro pod iyudo ka pod tin. Omiyo mano pod aneno ka pod wabiro bedo gi tabu nikech sama koro wakawo japuonj wach ni japuonj wabiro puonjo kata kwano kata gi subject moro to koro wakete subject mane oko specialize mano bende is bound to affect kata mana performance mar nyathi moro to kendo bende japuonj no ka puonjo subject mane oko somo to nitie gimoro ma bende dho wagunda wacho ni job satisfaction en owuon bende obiro neno ka tije no ok rom chunye nikech otimo gimoro to otime gi passion monego time godo. Omiyo aparo ni Teacher Service Commission nyaka tim audit mar jopuonj mondo kaber to nitiere kuonde mang'eny ma sirikal lale pesa to ka pesa gi inyalo kuonde ma sirikal lale pesa ai to pesa gi sirikal keto maino ne kuom jopuonj ka jopuonj osebedo to gi gik ma jopuonj nyalo dwaro to kapar ni wanyalo bedo gi shida ma pod wantiere go Kenya ka. Nitiere kuonde moko ma ibiro yudo ka pesa lale mang'eny ibiro ni mara kia pesa ndalo moko wachnwa gi ker mane machon ni Kenya lalo bilion 2. Bilion 2 no kadang wawuondre ni bilion 2 no kawni nodiechieng' kodiechieng' bilion 2 no indiko go jopuonj. Dwa bed gi jopuonj ma koro Kenya de bed Kenya piny maber mapok ne kaneno. Nikech pinje machalo mag wagunda gi kidhiye tiyudo ni gima gikwongo ging'iyo kata mana colonial government wasungu kane biro Kenya ka gima ne gikwongo ging'iyo ne gi recruit jopuonj gi identify land gi recruit jopuonj ma gi make sure ni jopuonj biro timo wadwaro jopuonj maromo kama. Sani kidhiye secondary school samoro iwacho ni pa class onego bed gi nyithindo 40 kata 35 kata 30 for that matter. Tibiro yudo ka class no nigi nyithindo 100. Quality education ok nyalo yudo environment machalo kamano. Omiyo aparo ni kata mane junior secondary ka pod wan gi tabu mang'eny ma ka sirikal ok nyalo address
and sani hopefully aparo ni ka ginyalo timo mano gik ma kata mwawacho go endo to biro konyowa kuom nyithindo mondo mi gik machalo makoro wa experience gi ok onego bene wa experience Sharon. Erokamano ahinya to manene adiera makende nikech bende wang'e ni kotenre kod nok mag jopuonje bende Nancy Macharia mano CEO ma kaduol ma TSC bende nowacho ni gisani gintiere gi nok mag jopuonje mago mag junior secondary nikech wacho ni jopuonje mapuonjo junior secondary nego bed 99,945 nyaka sani jopuonj mantiere en mana 56,928 kwan mathoth mag jopuonje manego bed ni indicate to kata mana jopuonj kende kata mana kilese ma bende nyithindo some nikech nyaka sani wacho ni migao mar somo nitiere gi chenro Nyakorom Gajwang' mano mar gero klese 15,000 e pacho ka ma bende chenro makamano giwacho ni biro bedo ka muonyo omenda maromo siling bilion 12.8 akiani ger klese omondi koso ndik jopuonje tich omondi. Margoretti oyuma sani ng'enye e puonjo ka kirango wach puonj ni endi ji okete ka koro experiment gitimogo experiment oyuma ng'eny sani ndi wacho ni jopuonj mwadware JSS gin 40,000 gi wiye to jopuonj to nitiere mosebedo trend ok ni gionge ang'a mono sirkal ndiko jopuonj ndik jopuonj kata gibiro mna somo e tie yien to ndik jopuonj mokwongo kar somo ok bitamore mag gibedi to be pod gi classrooms manyopodo mag klas 8 ka nyopodo nyalo tiyo godo giri kapod waojore gima duong' mogik Kenya osetimo maber ma osetrain jopuonj manyalo puonjo primary nyalo puonjo secondary nyalo puonjo kamoro amora gindiko jopuonj giwe walo sirkal sani walo mang'eny loso mang'eny to kane atimo education ne wacho ni education goli e region mar mudho to teri e region mar ler mane meaning mar education koro kasani ok onyal golo nyithindwa e mudho nyiso ni wathoth jo Kenya ni e mudho onge ler and bedo ng'ama ni e mudho en piny ma iye tek kabisa piny moserumo modok chien wan wasetimo maber ni jopuonj wasetrain kendo gi ng'eny ndi to watugo kodgi okwandigi sani kanyo okaw moko nyondike KCSE tin miyi 17,000 mano same money machulo jatich e ot 15,000 to moto ng'ama osetrain mosesomo kabisa koro miyo kama gi bende ema miyo nyithindo be samoro ok dhi somo maber nikech okoni after all kata ng'adhi asomo ok dhi chulo pesa malong'o ng'ama ok odhi sikul manyorem chulo pesa moloyo an koro magi gik makelo chochni mang'eny e yore mag somo sirkal okawo tekone te oneni somo ni odhi kare CBC tek maloyo kama owuok sani kech CBC dwaro resources CBC kata ka ng'idhie ni dwaro ni nyathi otim music dwaro no dhie each school ma nyathi time music no nigi all the musical instruments nigi everything and teachers madhi time kama gionge en kanono kayotro nyathi dhi timo hands on tamna art and craft to onge gik mag art and craft go onge machines go en kanono kata en tailoring onge kata mana charan kata mana sandane maonge e room no en kanono kawacho kanien kata mana cookery skills kiango gero to onge kata mana sufria kata mana jiko onge en kanono kuro miyo sirkal onego bed serious o ensure ni all the schools will be equipped for CBC nikech wadong muna gi achiel kende to wadhi ang'ono pathways to pathways gi boikore negi kuro miyo Macharia we loso mang'eny ondik jopuonj jotendwa moyier man gi CDF olosnwa classrooms nyithindo yud kamoro matimore nade neno kata mana ka jatend piny Kenya bindu doche manyoro nolimo skund nasari mano some mano wacho ni dhi chak ge mana achiel en jatend piny olose foundation stones go in all schools in Kenya apart from mano someno other schools are like that koro miyo wacho min sirkal we walo walos school obed maler wagol nyithinde mudho waket nyithinde ler to mana ka gisomo and gin gik moko makata kosegergi gin gik moko bro budho forever
The other day in Incheon, Sweden, adhi e class mar jo art, ayudo gima jo art timo, excellent. Adhi e class mar jo craft, excellent. Adhi e craft mar jok mane timo cookery, excellent. Adhi e craft mar music, gine class mar music. Gigi are an nogeri kipinyo to gigi nogero higa mane, nogeri gi patopuk gagwata, and they are still intact. Wacho ni school siko kata Yes, they are still intact. Koro miyo gimotimo sani endi will not be gin gik moko ma ok kethre. Kata japuonj miyo kondiki to biro kawo higni 30 ka japuonj pok otimore nade pok owuok e skul karka. Emomiyo wawe walo gi somo. Watimuru gigi endi once and for all. Mondo ki wasom. Paro maliwa ahinya. Ang'e madong' gima tin e dakika par mar mondo mwatiek chenro makama. Amede matin Sharon. Diadhe nyime. Awacho ni mana kaka madam wacho kanyo, aparo ni kata mana wabunge wa bende gine gi pesa moro kanyo mondo giloke kit school. Giloke kit school. School ne kama onego bed ni nyathi ni e environment ma attractive, ma miyo idwaro mana igombo mana ipinyo rupiyo. To aseneno kata samoro e piny Luo waka kata piny Nyanza waka, ung'eyo jothurwa ni nitie skunde moko ma pod ginene kor wall, kor school kata kor class en low. To school rach ma kata jachien ok nyal bet. Omiyo giteme, ing'e ni ka environment is clean, environment is beautiful, school ber, gik ma the modern things monego bede school nitie on the side of the area MP. To gimbede gikony as much as sirikal be timo mato gimbe gitim mondo at least dagombe chunya na wuon ni kuonde moko kata riyo onego bede ni beyo e kamora mora ma ji odake. Achiel en hospital, mar ariyo en school. Kuonde go onego bede ni kuonde maler manyiso vision, nyiso leko mar sirikal. To ka school wuon ema chalo gimoro nono, to mano to nyithindo de perform nade. Ka school obed kata mana primary, obed kata secondary, to school chalo kamoro nono, do timre nade nyathi obede class, to e kor class ka ni nono ma nyathi neno kata gik machalo mani oko kanyindo. Koro wagero koso to waketho, wabomoa koso wagero. Omiyo kanyo da kwaye wabunge wa ni gikete maino gi e sikunde wagi. Sirikal otim mare to gimbe gitim margi. Koro wayudo yo moro wadego sirikal ka dipo ni gitimo marach. To ka wan bende sikunde wa bende yudo ka moko jwang' ok be ahinya. To nyithindo to wadwa ni mondo nyathi okadh penj kanyo endo ma bende ok yot. And ma loso e wach mar primary schools. Primary schools wamoko to richo ok beyo. Ero kama na geno marwa ni mbunge kata mna jod bura e gwenge go nyalo yudo. En mana ni mbunge be nyalo ywak ni pesa mar NGCDF bende pok ochwal ne gitim nang'o. Ng'eni mano gene ywak wacho ni samoro wanyalo se gweno to gwang' bende seyo koni. Adaro mar mondo metiek chenro nikech odong' gi matin e dakika par. To kwatieko chenro makama kik wiwa wil gi grading system manyien ma bende noti godo e penj mano mar klas 12 mano mar higani. Kama somo mochuno higani nodwok kwan gi piny ne sikunde mopogore opogore. Duoko ni noyier kwano somo mar dhok achiel ma japuonjre otimo maber mokalo kachiel gi somo mamoko 5 ma bende japuonjre ne otimo maber. To magi duto tanya kuom gajwang' migo mar somo timo mano mar chwalo namba kata mana medo namba mag jogek ma bende riwore gi mbalariany. Ang'ina nitiere gi jopuonje ka hachako gi Dr. Margoretti. Paro makamano ineno ka lew nikech en okang' mokwongo ma bende koro migo mar somo tiyogo. Paro makamanyo biro nikech gidwaro mondo giyud jogo ma itero kuonde mopogore opogore, placement. To ok bi mono kaka gibiro e mbalariany nitiere courses ka courses gik monego bed ni somo. Molo for example taka wacho ni engineering, idwa dhi somo engineering, nyaka ikal kwano, nyaka ikal language, nyaka ikal physics, ikal chemistry girigo and biology girigo nyaka itimgi. Mago a must. Kidhi kata mani dhi bedo japuonj ibro dwar ni ring'e kwano ni kalo, ing'e English ni kalo, but nyaka bedi gi teaching subjects gi mabe ikalo. Mkako kionge ok ikalo to en kayem nono. Koro miyo grading system no to nyoko for placement, but for the actual to okubi konyo ahinya. Nitiere kaka onego bed ni wandalo mon wasomo school mana nitiere kwano was a must, English was a must, CRE was a must, biology was a must. CRE was a must nikech okonyi loko pachi bede ng'ato moro ma
uluoro Nyasaye, uluoro dhano, uluoro kama intiere. Kata ka ng'itiko irem, to pud in dhano, inyalo dhi konyo kor gweng'. Kwano ne konyi nikech kwano gimoro amora mitimo e pinyni, kwano nitiere. Kata kibede mana nitiere e jikon, nyaka go kwano kiket chumbi mang'eny, biro morore chiemo. Aya, ke en English. English en a must. Nikech English is the driver of all subjects in Kenya and in the world. Kata mna traveling, we travel in English. Kata mna kumaki dhi e court, iyali in English. Kata kaka onge tikelo mna translator. Kata mna kitimo kwano nitimo in English. Kitimo physics, itimo in English. Kitimo kata Kiswahili kene mitimo in Kiswahili. The rest itimo in English. Kuro English is a must. Ukunego wache ni or Kiswahili, no. English is the driver of all the subjects. Kata na samoro history and government nitendo kutima bene kuchimna, they don't have the language to express themselves. Ero kama na inyama kama kaparono ge kanyo. Charles Akach, daktari ya hami thuolo mar bende lose wach grading system mabende koro notim higani gihigni mabende biro kanyo. Kamano kaluwore koda somo mochuno mabende dodwa kwan gi piny. Ichiw paro makamano gi wach ni mogik nikech anno ka koro sa dhi kama yo wawangwa. Wach mar grading no endo an tayie kode ahinya nikech gima chalo kaka koro English. English as a language en a medium of communication. Ineno kaka tamana iwacho ni bende Kiswahili bende ni dwa romo kode. Kiswahili ok nyal romo kode nikech gik mwatiyo godo kata ma jopuonj tiyo go e classes gin gik mathoth gi moko oa oko. To kata mana loko gi Kiswahili pod otamo ji nyaka sani. To Kizungu to ji onge. Nyoche ka koro wan bende waduogo wang'eyo bang'e ka ni to kare laptop ni iluonge kare mana gi Kiswahili kama. Omiyo Kizungu en gima is a must nikech mane medium mar communication. Kwano bende is a must. To kwano to kendo bende en part of kit ngima mar dhano nikech kata miyo mana miyo muti kata jaduong' muti to pesa te yudo ka ong'e kwano mi chaki penny to pesa ni to ong'e kwano nade to gik mamoko to kogine. Omiyo an grading system to gi 5 subjects ma nyathi otime maber. Aparo ni basically mago ne gin mana for placement purposes. Mondo koro jopiny bendo ne ni koro wamiyo nyathi koro nigi pathway mare monyalo timo go course mora mora modwaro. Omiyo okaneno ka wach machalo kamano en gimoro marach ahinya. To omiyo bende e yo moro machielo ni nyithindo makoro sani koro dhi donje mbalariany dhi bedo mang'eny nikech koro miyo kanyicha ne nyithindo higa mokadho ne nyithindo donje 173. Sani koro yudo ka nyithindo dhi bedo 201. Omiyo grading system margi no to okorach to maduong' ahinya ni kanyalo paro e system marwa mar education mane machon mara ne mar class 7 IT dhie secondary. To ni yudo ka kiyudo 9 e gima chalo Kizungu kata mana gi kwano to kiyudo first division to iteri me third division koro tiende ni iyudo A, samoro iyudo A to kaka iyudo A no endo stand alone A tidhi teri mana e C nikech itimori nadi ireme Kizungu kata ireme kwano. Omiyo ayie gi wach no endo ni en gima ber okorach. Omiyo kanyo ta ungo lwedo. Ero kama na inya mwalimu wach ni mogik watiko chenro makama. Wach na mogik en ni agombo ni mondo jothurwa oket maina ahinya e wach mar somo. Kendo mola ahinya to nyithindo manyiri. Kendo wacho nikech ing'eyo ni dala belongs to a woman. Ot belongs to a woman. Gimora mora belongs to a woman. To kakoro gin emwadwa keto gi wadil kodgi kaka side shows. I think ni something is wrong somewhere. Emomiyo akwayo ni kaber to ji obed kata gi education conference moro mondo walose. Omiyo kanyo ta kwayo kendo amiyo jowa mijing'o. Mar ariyo anyiso jowa ni mondo giket pachgi te e school. School mineno ma unge gweng' kanyo no. Kik ukawe ni school no kata ka nyathini onge kata nyakwari onge to school no biro golo nyathi moro manolok kit ngimau. Nyo neno ka koro Ruto makoro president ma Kenya ka nyocho school omiyo wuok odhi mana skunde mane osome miluongo ni magot. Odhi oketo mana gik moko loko kit school kanyendo. Omiyo somo en gima ber nikech somo loko ng'ato wuok e fuwo to donje rieko. Omiyo watem kit mainowa e wach mar school e wach mar somo mar nyithindo. Mar ariyo sirikal nyaka ti gi teko ne te
mondo o seal off kuonde ma ji kwale pesa, mondo pesa giendi oter e wach mar somo, mondo wadongre kaka Kenya, kendo wadongre kaka community marwa mar Joluo. Erokamano ahinya Sharon. Erokamano ahinya paro maliw kanyo ma bende itieko godo. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa achiel kachiel kintiere kaunti ma Kisumu, mano Dr. Charles Akach, HSC, jalony weche mag somo. Dr. Margoretti Akinyi, in bida tieko kodi gi wachni mogik. Erokamano daktari, erokamano wacho weche mabeyo kabisa. An awacho ni ka skunde gi nitiere e gweng'i ipar diriyo. Kuru Girls, Nyinge Onge, Usenge Boys, Ogande Girls, Mirogi Boys, Kisumu Girls, Nyabisawa, Sawagongo, Ambira, Chianda, Lwak Ng'ia, par diriyo. Mogik akwayo governors wa ni walosuru education conference, walosuru gimonego watim mondo mi wabed kaka ne wan chon. Gimosekonyowa e piny Luo en mana wach somo. Somo ni emosekonyowa momiyo pod wan dhano e piny kar ka. Otherwise, de koro waonge. Koro miyo conference no watime mapiyo piyo kaka nyalore mondo wane kaka wanyalo konyo skunde wa. Machielo akwayo jok moyier, wajumbe wa moyier, wang'ani gikawe pes CDF no, gilos godo skunde wa, waikre uru ne pathways go, mondo kik wabed gi ng'ikruok ka sa ochopo makoro gidhi ang'ono pathways mencho wach ni gibiro dhiye no. Mogik, poch gi pak nyithindwa duto, uteu maber, jogo moyudo A, poch gi pak, jogo moyudo E, poch gi pak. Nyasaye otelnu, kudhi kunde mudhi some, ubedi gi jingo motegno, kik uywaga ng'e, timuru beru, wabende kaka wan oko kaka indi, ubo neno no watemo maber mondo yudo gimudwaro. Erokamano ahinya mwalimu. Mano Daktari Margoretti Akinyi, jalony weche mag somo kendo japuonje mbalariany mano ma Nairobi. Akini mbalariany ma Nairobi kanye puonje ang'? Apuonjo development studies. Development studies. Yes. Women, gender and development studies. Yes. Mano poch gi pak bende ber ahinya. Kata kamano skunde ma bende wacho go listi ma winjo ki wacho go skunde Ng'ia gi mamoko go. Watemo manyo means ko gine gi yuda di nikech bende wang'ene naneno gi kende ko gi kanye wacho ni Ng'ia na nitiere Lwak, na nitiere Ambira, Sawagongo, Luanda gi mamoko. Kuru Girls bende wabiro bedo Nyamira, bende nyisa Usenge, wabiro bedo kwa ng'ione gi yuda di nikech magi gin moko kuom skunde ma bende osebedo katimo makare. Mana kana sinya koro mga jwang motelo listi mag skunde mopogore opogore ma bende nineno kanyo ma bende nwami kaka TV mar Ramogi. Gin skunde ma bende noseyudo duoko magi na giseyudo gi kanyo e mbui mano mar NEC. Koro warito ng'iyo ni skunde mamoko ma bende pok samoro oyudo duoko, gibiro bedo ka giyudo duoko mane nikech agin nyaka chop sani dibed ni giseyudo duoko magi. Magi bende jofwambo magwa temo ng'iyo weche ma bende ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien. Kok manya koro mga jwang aneno kanyo ka saa 5 oseromo kanyo e wang'e saa 5 mar onyango. Gi kanyo bende makelo e giko mar twak e chenro mar mbaka oromo. Par ni chenro makama nwachako saa 12 mar okinyi to nakan kenda okinyi makawuono nantiere ka gi nyadendi Joyce Oduor. Cleophas Oluoch pod ntiere rusa, wabiro bedo kode e kinde thuolo mabiro. Ibed godo chieng' maber, kiny bende chieng' warom kanyo saa 12 mar okinyi ka Nyasaye otele. Oritiru masani, nyinga Sharon Ong'aw.